Tusimame pamoja na ujasiri. Ywaruok nomuoch e kar dak ma Obunga, kaunti ma Kisumu e kind kweth ariyo mane laro alap kama nyithindo hinyo tuge. Nyochuno mondo obila odonjre kendo thego kweth ariyogo. Joneno wacho ni jodak e alworano omonjo oganda jo-Salama ma bende nochako gedo e alabno ka giwacho ni nomigi kod tend nanga machon mondo giti godo kaka kar iko joggi. Kaluwore gi oboke mane ochuoye wang'wa, alabno ne en kar iko ringre jo-Islam e higni machon kapok sirkal omiyogi kamoro machielo ma gisebedo ka gitiyo godo e iko ogandagi. E rito ni sirkand kaunti mondo okony e yango wuon lobno hie. Ne wachiew ka wabuok kawuono ka waneno jo-Islam ka gibiro giketo gate ka giwacho ni ma lopgi ni koro nyithiwagi ok chak goch ka kendo. To king'iyo document mating'o kani, acres wacho ni 1.392. Lesa wuon lobni en government of the Republic of Kenya. Nomiyo lisi mar lobni nomi Municipal Council of Kisumu. En ni higni 18 something nokaw lobni manowach ni obiro bet cemetery. To kane town dongo kata kane Obunga donjo to jo municipal nogolo jo Waislam ka momiyo alternative cemetery. Akwayo serikal mondo intervene gini mondo miwa kar gocho. Wawinjo ni ng'ama noik ka last noik higni ma ok wanyal kata paro, higni buora. Koro sani giduogo ni ma property gi kendo gidarowa ni ma land gi nyaka wawuog. So wapenjo gi ni to wawuok wadhi kanye? To gi insist ni nyaka wawuog ma plod gi manye gidhi omo document manyiso ni ma plod gi. So wan kaka community on behalf of Obunga FC captain to gi kaka jadak mobunga, kuma wadhiye onge. Mochuno ni mondo wawuogi e landi mar mondo wabi wang'i kuma nyithindwa tuge. Nang'o matimore? Nikech pabno konyonwa nyithindo, nyithindwa ok dhi e chokora. Sama onego bed ni gidhi e